Hasla. Sani higa chiele sirikand Kenya Kwanza kaka rawera. Okong mondo wamigi kwana tamalo e kinde kwana tamalo 100 imiyo giadi ewi 100. Ka openja mondo mi sirikal mar Kenya Kwanza atamalo ewi 100 amiyo gi 20. Kamano. Tinyalo wacho ni nango? Amiyo gi 20 nikech kaluwore gi singo manegi miyo jopiny ahinya to rawere. Seche go kata ndalo go manegi gimanyo loch makoro gintiere sani. Negi chiwonwa singo kendo nwabedo gi nwaneno mang'eny, nwatemo neno kata expect a lot kowuok kuom singo manegi chiwonwa. To kochopo nyaka chop sani waneno ka onge magise chopo. Onge singo mosechopo kare kaluwore gi duto manegi chiwo. Sharon, kapok wadhir wendo machielo, aneno ka Faith osedonjo. Wamiye thuolo en bendo pakre. Faith, machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Inyalo mana fulrinwa kapok wadonjo e twak.